achiel kachiel chenro mari mar kuku mar wach mabiro ne tipo mari mar Lolwe TV nikech gini en mara tielo mokwongo nyaka nene jopiny osebedo ka penjo wacho ni Haron dak isekelo aguche Siaya, dak isekelo mama yao, dak isekelo japuonj, dak isekelo nyadende miluongo ni Pamela Akelo min uyoma sani ochung' no bed umandet mar Siaya County live chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno chung' nang'o ang'o midwaro community kachiel kod gik mosetimo chien jomoko penjo ni Pamela en ng'a ang'o mosetimo thuolo mokalo chien mago duto mana e tipo ne achiel kende mar Lolwe TV nikech gini en maro mashimo ide nade adhi maber ndalo mang'eny ber kabisa piny ber yes nitie ng'ama nyalo penjo ni to Pamela en ng'a erokamano yes Pamela Akelo en min uyoma yes makoro wuok kawo min Siaya amama ma japuonj yes asepuonjo higni mang'eny bende asetiyo ne Ministry of Education kaka Quality Assurance and Standards Officer asetiyo kaka administrator be yes ahero tija kendo na enjoy tija ndika fuka wuok natiyo Municipality of Kisumu kaka Municipal Education Officer later on Director Education Kisumu City natiyo kamor kenda duoko ne jo Kisumu erokamano ne gikonya tich an tich mahero en tich mar team ma ji tiyo kanyakla ok anyagra go kenda an gi staff mane sirkal omiya watiyo matek ndalogo district ne bedo rated yes to Kisumu nwagolo e namba 43 mwatero nyaka e namba 2 e Kenya mangima ne watiyo kaka team kendo team wano wamako siepe nyaka sani pod wano siepe nikech nwatiyo tich maber bende nwatiyo gi hera e kindwa anene mondo mi adhi abie gige kuma ne utimo mane utimo gi hera gi mano mbele kanyero seche moyeda dhi loso e wach mari mar wuok mar mondo mi many Siaya lakini kapok obiro kanyero Kenya ineno nadi kama chungi saniri mchano som budget nyocha uchumi mabeno ni piny tek niri gini gik ma Kenya nosega kale chien koso gini gik abitimore for the first time e sigand Kenya erokamano inflation en gima timore pile pile economy bende grow to kwang'iyo matek to gik ma control economy number 1 en fuel yes fuel kodhi malo to affect all sectors of development bech mafuta kodhi malo to affect jite yes nikech ji wuotho tinde ji wuotho gi tiendgi ji riemba idha piko kata idho mtoka to ka fuel ni malo to wuon mtoka ok bi in ka cost obiro spread out to consumer enoko bro ka uting chande but koro jok ma idho gare dieke manyaka ema winjo pekne kamano miyo gik moko te dhi malo nikech iyudo ka koro nengo mar oduma be odhi malo nengo chiemo dhi malo nengo gik moko te awach ni sano dhi malo nikech mafuta odhi malo isebete piny samoro moloyo matin iseneno gige kibende samoro moloyo matin asebete bende serikal bende malach ahinya bende Kenya nosega chopo kuma fuel kende dhano pango the line mawuok kaeri kata ka gimi chomo yondonga every petrol station en mana line ma ji opango be Kenya nosechopo ga kanyo erokamano every period mar campaign and elections to inflation idho to ma to pok na neno ang'eni ka wane iye ka to koro ane senior iye ka in terms of age ma to pok na neno ang'eni 2010 ne wan gi inflation manodhi malo kabisa bank rate no dhi malo mano affect jite to pok no chopo kama makoro chopeni kawuono mondo kati nyalo bet gi pesa to mondo nyiew petrol an samoro kaka jasiasa ja campaign awinjora gi ji wadhi romo saa 3 tadhi olo mafuta mondo adhiyo mondo akaw mafuta abiro riedo kata seche 2 kapok ayude to koro ka ayude ting'eni samoro adwa mana dhi cho Ugenya to jogi kweni koro gimiya petrol mar 1,000 koro ka ringo wuok achopo kor gi mkato kendo chako kwam koro miyo tich kethore ne wach petrol ok ang'e nengo to dhi malo kendo jok mariembo ong'e oyie nyiewe kata gi nengo mamalo to ok oyudre jok moko jo ohala moko be koro kawo advantage ni koro gitamore use matin mondo winji ni aka to koro entie to nengo ni malo to ka ji pod ringo kendo nyiewo tiyudo ni pod nyaka riedi okelo penjo moro mashimani to bende inyalo wach ni gik matimre gi e duoko margi nyalo bedo machiegni koso bende gin gige kuma seche moko duoko margi pod probode pok ayudo
How soon are we to the solution? Erokamano. An kaka jatelo, an gi network gi jotelo wetewa. Ang'e ni sani tawaromo gi wabunge, the sitting MPs masani. And I've talked to one or two mabet a committee mar petroleum, mar energy. Nchantie sitting mondo gini endi orum. Mondo gi jo ohala oyie ous e nengo manobedo accepted nikech thothgi to koro ous e nengo mamalo. Ang'e ni gitemo bergi mondo jopiny kik hinyre ahinya. Gin jok man wayiero to kendo gitiyo tijgi maber. Ang'e ni gini ok bi budho ka gitiyo kaka winjoni. Kamana hinya wacho ni ong'eyo ni gini biro budho kapo nono jopiny jo sirkal ma Kenya kaeri otiyo maber. Wacho ni mairi ok ni en gima ochako timore kende kawuono, kata kamano nosega timore thuolo mano kalo chien. Ok en gima kazo nyalo wacho ni new, to kata kamano en gi penjo maduong' ahinya. To ere gima nyalo tim mana mondo mi wane ni ngima neri makoro pek niri lokruok obet. Wagomba kod nyadendi Pamela Akelo live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Weche gi kimagazi miyo kapok abire chung mari mheshimiwa kane ntiere chochi matimo ndo bedo. Ok en chochi bora nyalo wacho ni ng'ato ne demand koro ka kore. Gazeti ma kawuono report ni ntiere ywaruok mapek ahinya kata wich baro mako mulora muludinga to nikech Alfred Mutua dwaro mondo bed deputy muloro Kalonzo Musyoka bedaro mondo ibed deputy. Inano nade bene piny luo nyalo wacho ni omor kata Kenya nyalo wacho ni mor ni kura magu kabani koro sedonjo e agulu mar muludinga koso pod omedo manyogi. Erokamano. Maduong' to awacho ni sani Kenya dwaro baba, Kenya te. To koro sama Kenya te dwaro baba, ogendini bende dwaro baba. Jo Mount Kenya dwaro ni mondo chiw deputy president. Jo Ukambani dwaro ni mondo chiw deputy president. Wadigu ma Mombasa bende dwaro mna kamano. Koro sama interest ni malo, to samoro ji gwenyore e paro matin. To mano mna paro mar jo ot, ok en gima bi ketho ahinya. En mna paro ma ka ji obet piny, ang'e ni baba gi luor man go kode biro bet gi brigade ne piny mondo giwinjre, mondo gine kaka gitieko gini e yo maler. Nikech adieri interest nitie, to kamoro amora mantie challenge, opportunity base hidden kanyo. Kama nitie opportunity, challenge bende hidden. Opportunity ma wan go sani en Kenya dwaro baba. To kata ka wan gi opportunity ni, nikech walarore kaka siblings, koro challenges be nyaka bede. To ok waring wadhi ka ng'ato, wadong' mane odwa. Wadawo matin to wachak wawinjore, wadawo matin to wachak wawinjore. To ang'iyo the bigger picture en ni baba donje telo. Baba dwaro piny to piny bende dwaro baba. Bigger picture ni baba donje telo. Iwuok kimanyo Siaya County. Najiri kose miriambo. En adier kabisa. Sembe ipimo kod nyamesi. Jamono mi ng'ato wuoga manjo gimoro. Nyaka betere gimoro ma isega timo na jopiny wacho ni oyo. Anto magi ma sega timo ema medoro komiri. Chak na kodi e professional life mari. Kapok ibedo gi lek mar sasa niri. Ang'o misetimo? Erokamano. An japuonj, kendo an japuonj mohero tije. An japuonj mar English and Literature. Kendo nahero tije makane jo office onena momiya promotion mondo adhi e quality assurance. Nadwa tamora nikech nahero aneno ka puonjo nyithindo to gikalo penj to miya mor kaka ng'ama dhano. Waluongo ni job satisfaction. Mantie skunde mise puonje penya nyala kwano. Yes. Okay. To kata kamano nawacho ni an ng'at maloyol. Ka koro ministry ema jatelo to semiya promotion. Promotion biro gi pesa, biro gi nying be. Ni koro in jalimbe ma skunde. Na mor kendo nakawo kendo natiye maber kabisa. Ndalogo jatendwa ni luongo ni Eno Siaya. Nwatiyo to kendo en jatich mathiri ng'inyi. Kisetiyo tikelo report. Makata kitiyo maber to report rach tidok. Itiyo kilimo jopuonje to ok ibimna ni jopuonje puonjo marach te. Nyaka ibede gi moko mabeyo, moko marach. To mabeyo gi gin to rach gi ni kanye, to maricho gi to ber gi ni kanye. Mondo kata ka ber to koro wa recommend transfer mondo dhi oti kama chielo. Nwatiyo kwa hero. Kendo higa ka higa waromo ng'ato ka ng'ato team account of his or her time. Ne atiyo kamor, atiyo maber. Kendo ne walimo skunde ma andalo ga kata kane mtokwa mar office tin nikech mtokni ne tin. Jatendwa ni luongo ni Dio. To landowa ma Dio ok diring go kidhi e skunde. Ana volunteer mtoka. Mondo wan kaka jok madhi limo skunde waket fuel to wadhigo. To kendo nwatiyo gi hera makata lunch kwa chamo to wachamo kamoro achiel. Lunch allowance bende ok miwa. Imiwa mana mar nyiewo stationery. Kama ni gige jo sirikal nochak mi allowance chon. Ne nitie matin to samoro rumo. To nikech herawa mar tich kata ko rumo to pod wadhi adhiya wakawo mtokwa to wadwaro pesa wakete fuel to wanyiewo chiembwa to wachamo. Kendo nwatiyo maber kendo piem ne ni malo. Waketo jopuonj piem to japuonj maber be wamiyo promotion. To kata mana ka bedo administrator ka Ministry of Education.
atiyo Bomet kendo atiyo e jolango joma beyo en mane giwinjore paro ka ng'ato achiel osewacho ni left to left, ka ng'at jatelo wacho ni right to right, to natiyo kodgi maber kendo napuonjora dhogi. Gimoro achiel mane otamo gi ng'eyo to ne giwacho ni madam, bwana Dio madam, ne an Dio en ng'ang'ongo kabisa. To ka an kuno to ka gibiro ofis to giwacho ni bwana Dio madam, giparo ni Dio nego luong ni sawo, nego bed ng'adi chuo. An ema ne dhako mokwongo bedo Dio e pinyno. Bang'e adhi tich Migori kaka Dio, kendo ayudo ka challenge mane duong' apart from ng'iyo jopuonje kaka puonjo gi promote gi recommend gi moko be amiyo promotion bedo head teacher, to moko be bedo senior teacher, moko be amiyo transfer. To nang'iyo ni nyithindo nyaka puonj maber mayud quality education. Nang'iyo ni nyathi ka nyathi manie school age nyaka bed e school. Nyithindo manyiri kocha moloyo kama koro dok yo kihancha kocha ne tedo chon kata kapok ochopo klas 8. Ok nikech gihero, to nikech jonyuol gidwaro mwandu ko gidhi tedo ti chulo dowry. To nadhi out of my job description ma dwaro nyithindo mane obedo forced into early marriage kata manomi ich kapod tindo ma duoke school. Kana aduoko gi to moko chak ringo dok nikech jonyuol gi bok kwero gi ni kiduogo kata wabiro goyi kata wabiro timo ni gima rach. Koro kendo chako pondo dok ka wedege kaka en boda. Jo boda moko mantie Tanzania, moko ni Kenya, molo jo Kuria, kata mna jo Luo. Jo Tarime gi gin mna jo mano dhi odak kocha gin jo Luo. To samoro waka ko Migori ka oringo dhi opondo Tanzania. Na timo matek mano konya gi jo USAID man wachako siwinde mar nyiri. Mondo nyiri obed piny mondo wanyisgi ni somo ni ber. Ditedo bende ber. To gimoro ka gimoro ni gisane. Sa somo to gisom mondi. To ka gise somo magitieko eka gidhi tedo mondo gibed ni ginyalo pidhore giwegi to gipidho nyithindgi mondo gichop e klas 12. To kata mantie klas 8 mondo kal nikech ka ok kalo mandhem to koro ok gombo dhi e form 1. Nwatemo matek siwinde nyiri no dhi maber manwa upscale modhi e region ma Nyanza ndalo kan waluongo ni province. To kata kamano kane pok awuok Migori kana donjo to nyithindo manyiri ne ok yud e klas 12. Gitimo penj to giyudo mna sika, giyudo B, samoro giyudo D. Thothgi bende ne yudo kata mna E. To nwatemo mwawacho ni jok man gi paro manyalo yudo B+ nyalo yudo A. Koro waketo gi to during school holidays waketo gi school camp. To waluongo national examiners, jok ma jo thiring'inye subject areas gi. To biro puonjo gi covers topics, a number of topics. Kae gi test gi topics go. Aye mano wakano kamano jopuonj biro revise kodgi. Kendo the next holiday period gibet kanyo. Kana wuok Migori to nwayudo A from the girls. According to me man achievement man aseyudo maduong' molo kata mana matinda timo gi. Mpok no bet nyaka nene. Mpok no bet. Kane pok achopo kanyo. Higni adi kane tiyo gwenge makaluo? Atieko higni 3 Migori. Higni to gwenge makaluo te? Gwenge makaluo ta asetiyo Kisumo ka higni mang'eny. Asetiyo be mane chuny town ka to gi the environment. Ok ne wan gi district ma Kisumu to gi municipality ma Kisumu. Shimwa ng'ato penjo ni to sani makuri wuok manyo piny nyiri. Ang'o misetimo e life mari kupogre gi sector mar education tich mano mi kod sirikal. Bentire ka tij county moro ma samoro sega mako bentigi moro misega timo. Ang'o midwa timo na Siaya county mono chutho weche mag nomination bende biro chieng' tich adek juma nyiri. Ikuri machalani. Kama live Chenro Kuku Mar Wach wacho ni Haron kana di Migori na yudo ka nyithindo manyiri matindo ne lale dhi ele bamba kachiel to kod donjo e kenygi ko machon. Noko kwero gi ni Kenya ni gima rach kata kamano noketo siwinde no nyiso gi ni Kenya ni gima ber to ka sachi mar dhi e Kenya saron to kapodi somuru sama no wuok nyithindo mathoth mokala pok nong'e ni ene nyalo yudi no yudo kendo dong karapar kaka miyo ne romo kwongo tich mar DEO manokelo A grades e county ma Migori kocha. Wacho ni bende seche geko ene mano bedo miyo ne romo kwongo bedo DEO e county ne romo Bomet e thuolo manosekalo chien live Chenro mar Kuku Mar Wach. Kizungu wacho ni wealth of experience Chenro mar Kuku Mar bang' nyiri machoke na modho piga mar dim ka waduogo telo mar ariyo mar chenro ni mama wacho ni mama yao aguch Siaya Daktari Pamela akelo penjo maduong'. Dibedi daktari dwa golo daktari e kom odhi nyalo koso kodhi nyalo.
live chenro mari mar Kuku Mar Wach otieno ma kawuono ni riwago mbaka kod nyadendi Pamela Akelo. In fact Ismalo Sukonero paro na sigana masebedo kawacho kairi mathoth ahinya, sigana mar Paulina Were manogo e buk nero mar Makgore, manogo kod Makgore Oludhe e buk mar Coming to Birth, sigana mar nyathi manyako manochako piny ahinya kata kama nowuotho mos mochopo sa mawang'e noneno taya. Buk kachakore to kong'eyo mathoth ahinya, to ka bugno ne rumo nogole ka wang'e noneno taya kendo nokelo lokruok mathoth mokalo ne jogi. Mane minyalo pim kod sigana mar Mama Pamela Akelo bende chung manyo komniri mar bedo woman rep e Siaya County. Penjo maduong' dibedi daktari dwa golo daktari e kom to bende nonyal. Mheshimiwa, wewe sama na penji ni ichung kodi manyo komniri mar bedo kaka woman rep e Siaya County. Maduong' mheshimiwa enito ang'o misetimo kopogore koda gimari mar tich mar puonjo mar chok ma sirikal nomiyi. Lemo giduto te bentie kata achiel misemako dote mindike tich bende ka tij county moro misegamako misetimo thuolo mokalo chien. Erokamano kaka jatich sirkal igwela to kana atiyo vihiga kaka county director of education nikech tija maber jo Siaya County noluonga ni mama wadwaro ng'at manyalo bet minister mar education Siaya. Wachako 2013 to waonge chike mwanyalo tiyogo, wadwaro ng'ama winjo chike mantie national government manyalo customize gi mondo gibed chike mag jo Siaya. Na penjo ministry nomiya thuolo ni mama gimiyi contract mondo kwa release. Siaya nomiya contract mar higni 2 2015 to 2017. Nadhi Siaya kahero kendo adonjo tamora neno ka budget nitie budget maber minyalo tigo. Maini manikawo bang' waziri makwongo mar education bende wuok Siaya County mane wuok yo wana? Okay. Kamano. Koro adonjo kan gi riyo mar tich nikech nadhi tiyo n'oganda na ing'eno pogore matin. Asetiyo ne oganda moko higni mang'eny to kakoro nokela dala taneno ka budget bende ber. Ne an gi enthusiasm mondo atiyo maber aloso chike mag Ministry of Education, Social Services, Sports and Gender Affairs. Aloso maber mana akwongo gen mar somo nikech somo is a enabler. To kendo somo mag nyithindo matindo mag jo ECD nikech mani foundation. Aloso chike mar ndiko jopuonj kendo andiko jopuonj. Ane minister achiel kende Siaya mose ndiko jopuonj Siaya. Na ndiko jopuonj mag ECD nikech chon ni chulo gi jonyuol to samoro msara ok bi nikech pesa bi samoro jonyuol ok oyudo. Sani tinde jopuonj ma Siaya ichulo gi county. Ndiko jopuonj diwa? Na ndiko jopuonj 976. Nandiko gi dichiel nikech sano bende ne tin. Nandiko gi 2016 kapok awuok 2017. Na loso chike mag gero ECD centers. Agero ECD centers kaka jatelo ma Siaya gi department na gi staff na secretariat. Wagero ECD centers 372. Mwaloso kombe matindo moromore gi size ma nyithindo. Mwanyiewo teaching and learning materials mondo jopuonjo enjoy tijgi mondo nyithindo be enjoy somo nikech ECD ok en mar ng'eyo riek ahinya, en mar school readiness. Koro ka gin ready gi chiemo maber tinyalo cheko tim assessment ing'iyo ka nyathi ok dichungi tiende achiel kata ok doning' wang'e konchiel kata ok dokulre kokwanyo gimoro piny tirifai tir hospital mondo gino los kapod otin kapok odongo bet ng'ang'o. Yo machiek gero ECD bi keto gimoro amora monego bed kanyo. Kamano maketo pi. Ok mano kende. Nang'iyo kuma natiye ne wan gi social services. Achako workshops mag jomong'ol Siaya. Mondo kor bed ni tiendgi nyalo bet ni tin kata chot to ginyalo twengo gi lwetgi. Achako karemo, achako bondo, achako gi mang'eny mondo jok mong'ol bende oyude kaka giyudo pesa gi giwegi as opposed to kwecho. Mano gima natimo kendo amorgo kabisa. Na keto aside budget mar chako Siaya Stadium. Nikech nyithindo Siaya en rich gi jotug ball, jompira mathoth Siaya. To en talent mwadwa ni wanacha, wa identify wanacha kendo wa export as an enterprise. Koro nawacho ni mondo watim maber nyaka wager stadium ma nyasani. King'iyo stadium ma pok otiek Siaya, an mana achake pok to rumo. Tamor ni na achake kendo na achake gi vision mondo mi obed international stadium. Na wacho ni jok ma jodongo mosebet jodongo 6 years and above mana kaka jo national government timo. Jo county be onego golie pesa kita side mamiyo jo elderly jok ma elderly. Nwa wacho ni siling 2,000 jok man wakawo ne ok wakawo jite to man wachako go ne wamiyo 2,000 dwe ka dwe mondo mi ginyiew go yath kendo ginyiew go chiemo kendo wa register gi
gi jo National Health NHIF mondo koro kotuo to dhi hospital to sirkal chulo. Magi gik manatimo to ok te nang'yo education gi real mar a specialist in educationist. Na wacho nitie nyithindwa matindo mawe skul e klas 8 for various reasons. Moko bitieko klas 12 to ok nyadhi mbele. Achako vocational training centers e ward step adek. Kuonde moko agero vocational training 2. Achako gi agero gi ma equip gi. Mwandiko jopuonje tutors mag vocational training centers. Mano natimo nikech na set a base for development. Everything begins and ends with education. Education is an enabler. Nikech na neno ka en gima ber. Kendo penjo moro mashimiwa ni ka gigi timo te. Itimo gima chal ka gima impact the entire county. Ama mimanyo komar siasa to ni nyalo tiyo kata kiwen komar siasa igero ECD teachers indiko 900 gi 76 kunde mag ECD igero 372 technical institutions stadium benimulo jodongo benimulo kacho kod vocational training colleges kata institutions. Ang'o mimanyo kom siasa to nyalo tiyo kata kiwen kom? Amanyo kom siasa mondo atine jopiny. Morna ok en golo ng'ati tich. Morna ni en ang'e ni an gi capacity maka yudo nafas tanyalo tiyo office no mondo akony jopiny. King'iyo mandate mar that office en no nego bed ni tiyo gi jok ma yuto gi ni piny, kaka joma jo youth, kaka jok ma mine, kaka jok mong'ol, kaka nyithindo matindo to kendo kaka nyithindo manyiri. Gima adwa timo ne jo Siaya maduong' moloyo en job creation for the youth. Adwa ni mondo ati gi knowledge mara kaka japuonj gi kaka ng'at mosegero vocational training centers to identify and enhance skill development among the youth. Mondo youth mosetieko school ang'e ni sani to gidwaro tich kabisa kendo giriek to kumindiko gi e tin, tije mindiko gi office tin, mondo koro gichak bet gi tije gi giwegi. Mohero tich mar kiluwa watere mondo dhi osom blue economy, mondo ong'e kaka do ti gi nam Lolwe mondo yud pesa. Kaka keto cages e nam to yudo pesa mang'eny to ndiko jowadgi gitiyogo. Mano job creation. Man kasechako negi to en gi multiplier effect. Embo chako ndiko jomoko be ndiko jomoko. To ok mano kende. Thoth nyithindo matindo ohero riemba piko to kendo ma yawuoyi ohero riemba piko. Wadwa ni kapok ochako riemba piko kata oseng'eyo to dhi e government training institute NITA to wachulo ne fees nikech pesa nitie mar youth empowerment. Wachulo ne fees to yudo license. Ong'eyo riemba piko ma ok dogwe ng'ato to ng'ato be ok digweye. Sani kineno ka ng'ato japiko ogwe ng'ato to kata ok en innocent to ringo we apiko nikech en gi guilt moro nikech pok odhi en ang'o. Koro wadwa ni kose yudo mano to kendo yudo go compliance certificate license to ride makata ka gimoro timore to ok oringi. To kendo mano miyo kendo bejo police jo sirkal ok kawo pesa nikech samoro pesa miseyudo in a day en 500. To makosa mitime yo bedhi kawo 500. Ka polisi okawo to dong' nono dok e ot gi chuny marach. Odhi to chopo ka ok yudo target ne mo wacho for the day. To kendo waketo negi wan gi uwezo fund in that area. Waketo negi pesa magikawo to gidhi chulo deposit to kawo piko ne. Thoth giriemba piko mag wegi. To kosetiyo nyako dhiambo to kawo piko duoko to pesa be oduoko dong' nono. Wadwa ni giriemba pike gi. Ok apiko kende, ok kilwa kende. Nitie jok mohero tich mar gedo. Nitie jok mohero tich mar carpentry. Nitie jok mohero tich mar tedo. Tich moro amora can create a job. Onyalo kata yiero tinde to dhi Ratia kata dhi Siaya Institute to somo mna bakery kende. To kose somo bakery koduogo to en gi certificate, en gi chir mar tich, en gi confidence mar timo tije. To tako bakery to bake ot ka otindi chame mkate. To bake mkate mang'eny, kek mang'eny, scones mang'eny to kinyi to pick up e magolo kanyo kadhi supply otende. Koro en mo uso ne ji to kendo ndiko ji matiyo ne. Mano en job creation. Kopogore gi mano, hera na malich to en mine. Ni mine gi gine backbone wa. Kama mama oher, iwacho Biblos wacho ni mama mariek oloso ode gi lwete owuon. To mofuwo bendo ketho ode gi lwete owuon. Omiyo mine gi riek to kendo gin jotich, to kendo ging'eny. They constitute 52% of the total population. Mine gi adwa ni mama ka mama koro yier tich modwa timo. Kama talanta ne nitie. Nyasaye ma jang'uono omiyo each one of us talanta. To koro yiero kodwa uso lewni, kodwa dhi e saloon, kodwa chako kata mana pur. To wakuongo watere training mondo ng'e ni pur ni iluongo ni agribusiness. Pur ni nyalo kelo pesa. Yor ohala to kendo yor chiemo.
Koro ng'eni kapok achako pur taloso business plan. Ni gini en business, adhi yudo pesa di, tadwaro pesa di mondo achake. To kachake, kata eka en mana pidho nyanya kende, to kipidh nyanya e puothi te dichiel. A section of it ipidho tiwe a difference of 1 week. Ma 1 week ka nyanya bedo harvest oter chiraram, to next week paddock machiele machako bedo harvest. Another week, area machiele machako bedo harvested. To jowero biro waro to miye pesa. To sama jowero biro ni, jok ma harvest gine nyanya gi be nyako dwar makonye tich, mano job creation. Moero loko hand rech nikech wan to wan gi nam mathoth ei Siaya ka. To be wakonyo mondo olok rech. To nyako ng'e ni maendi en tich madhi pidhe to pidho nyithinde. Koro nyako bed gi business plan to ng'e ni ma en capital to ma en profit. Capital okimul, you can only grow the capital mondo business ni obed malach molo kaka ni chake. Adhi timo job creation for the youth and for the women as first and second agenda. The third agenda, of course, en jite nitie uwezo fund. Adwa ni mondo gidonje group, bethoth gi to nie groups. To kaka gi access uwezo fund teknegi, ok ging'e ka gindik proposal ni dwaro pesa diti tiyogo nang'o. Mondo oyud pesa nyako ndiki, adwaro 100,000 tadhi tiyogo kama. E dwe ka dwe kata juma ka juma mae profit madhi yudo. Madhi duoko kaka duoko nikech nyaki duoke en a revolving fund. Madhi duoko en ma. Koro chieng chiro ka chieng chiro taduoko pesa makama. Koro wach kata ni juma chiel. Kinyalo timo mano mi implement to grube te biro yude. Ang'e ni mane mosemono thoth grube yude. To wapuonjogi, mokwongo wapuonjo groups te mondo wanyise ni ma koro tich michako ochal gi tich mantie office. En self employment. To be omi pesa, be omi bet gi ibet jachiri, ibet gi nyadhi, wan joluo wan gi nyadhi. Nikech kori hero tijino. Ni an ok atim gik moko, an ja ohan rech. Ohan rech ni ema dwa loso makata kadwa ni ng'ato konya to miyam na fridge manyalo kane. Maka ok auso te takane fridge kinya uso kiny. Kata miya kendo manyalo wang'o gie. Koro ka ok auso te tawang'o kinya uso kose wang'. En gi chir ma onge gima top. Nyanya ok tobi, rech ok tobi, kata gi harvest mang'eny chieng' moro to ok gi uso ta throw away price nikech giluor ni biro kethore. Koro my training mitimo negi mondi kata miyo gi pesa. Okelo penjo moro mosima ka director mar Azero Babel Sani Sacho Rumo to nyaka mi thuolo mar kwayo jo Siaya loso kod gi bedo kilo college mag nominations mabiro kairi. Ichungi manyo kama nitiere mheshimiwa moseti higni 10. Mheshimiwa Dr. Christine Ombaka. Inyalo keto kanyo tiyo machalandi scorecard mar mheshimiwa Ombaka. Erokamano Wuod John. Yes. Erokamano Wuod John. Ok yot mondo awuok kuom ng'at machielo. Yes. Yot mondo awuok kuoma. Scorecard mar mama Christine Ombaka, Dr. Christine Ombaka osetiyo higni 10 Siaya. To pok o reach out to jite. Nikech an sani kakora wuotho tawinjo ka mine wacho ni wan pesa no pok wanene. Samoro ginyisa adier, samoro ginyisa adier. Nikech momiya kuongo wacho ni mondo abed ng'at manyalo evaluate tich mar my predecessor. Samoro I may not be the most qualified. To an kaka an, ang'e ni leadership is about the people. Nyaki rom gi ji, nyaki ti gi committees. Maka en gir mine, to nyaki los committee mar mine from all parts of Siaya. Ginyiso gi ni pesa mobiro en pesa makama. Nikech aonge monopoly of knowledge. Be aonge okan kenda madapa form. Koro watiyo kod gi as a committee. Maka pesa tin, to gine magibiro wuoye. Maka ng'ato biro penja, tawacho ni penji gi ane mondo giwachi. Gine magibiro wacho. Teamwork. Yes. Teamwork got the value. Erokamano. Yes. Adwa ni kata mana jo youth. Yes. Gibed piny mondo giwach ni wang' ni wamiyo ng'ane to ng'ane pod rito matin. Magi nyalo wuoyo, ok giwach ni wabe gino wakia. Samoro many things osetimore to nikech gikia, koro giwacho ni nothing has happened. Omiyo anta agone mama erokamano kuom tich mosetiyo. To koro sani affirmative position en a position ma temporary, ok en gima permanent. Chako godo to wuok. Ichako godo ti wuok tiwene nyawadu bende donje. E kaka Rosa Bui notime. E kaka governor ma Homa Bay sani, Mheshimiwa Wanga notime higni 10. Sani chodhi bedo governor. Amor go kendo en my role model. Otin na in age, tamor gi tije. Yes. Mheshimiwa director mara ngisa ni koro nyaka watieki. But king'iyo gik mamoko kod kama Siaya koro nitiere sani. Iparo ni in the best woman that ma fix the country? Erokamano. Yes or no? Yes. Ni manyalo fix Homa Bay. Ane manyalo fix. Okay. Ina kabere los kodo jo Siaya nomination en chieng tich adek juma nieri. Kachiel kod wach moko penye minyalo geto wacho. Erokamano. Yes. Jo Siaya joka baba, jo dalawa. Akawo thuolo ni mondo agon erokamano. Usesira, usejiwa e yore na mag dwaro kom mar woman rep Siaya.
tang'e ni pod ubro sira. Tijni wadhi tiye kodu kamoro achiel. Tarik 13 wan gi nomination. Akwayou gi muolo ni kuom hera mar Nyasaye Wuoro manomiyowa, nyisa uru hera wang'ni mondo uwuog duto kar rombu mondo umiye ombulu, ok mine kende, ok yudhe kende, jo Siaya te, mondo umiye ombulu mondo akaw tijni mondo atine jopiny. An mama ma jatich kendo asetiyo, an gi track record manyiso na asetiyo, omiyo an gadier ni an the best suited to kaw position mar Woman Rep Siaya 2022 mondo atine jopiny modak e Siaya. Good luck, Mheshimiwa. Namong'eyo, saburo in miwire Kuku Mar Wach niri, emibiro bedo Woman Rep. Gini aseyudo. Erokamano. Erokamano. Mwache ni gimoro amora mikwayo ka in kod yie to idhi yudo live e chiro mari mar Kuku Mar Wach. Mano biro chopo giko mar chiro niri. Erokamano anyane Dan Juma mantiere kamera mokwongo kaachiel kod Migosi Zerubabel, Head of Technical kendo mang'iyo ne kamera Mario ne kare. Wachako dogo time kendo chieng' machielo kaachiel kod ofis mar Daktari Pamela Akelo Aguch Siaya. Ocho ni Haron sani riluonga ni Aguch Siaya mama yao to nikech an e daktari mabiro donjo kendo dhi tayo Siaya. Hai maber molocho to Siaya ndire kawuono ni Siaya ndire nyaka chieng' ka waonge kata ka intie. Mane momiyo nyaka wadhi moso weche mag siasa kendo singruok mar keto kwe nyaka bedi. Nyinga en Haron Otieno, bedo gotieno maber ma en Lolwe TV gini en mara kiki mul remote mar nikech chenro mabiro tok mairi kore ka pek meli.